Erokamano nyakora Ramogi kuom kete ratil bang' yudo weche manyien gi Lydia Okeyo e tielo mokwongo mar ratil. Wadonjo e tielo mar ariyo ma en Twak. Twak ma wang'iyo godo weche mag siasa kod kaka lokruok e yamb siasa ringo. Odiochieng' ma kawuono kata otieno ni wan kod yawuot luo ariyo ma bende wuok e duond buche mag siasa ma Thurka. An kod Omulo Junior ma en jatelo mochung' ne weche mag ng'iyo siasa, en director mar weche mag siasa e duond bura mare ANC kata Amani National Congress motelo kod Musalia Mudavadi ma en jotend migepe sani bang' riwore kod sirikal e yiero mokalo kendo loso riwruok mar Kenya Kwanza. Batha ka bende an kod Okang'o ma en bende director mochung' ne weche mag siasa e duond bura mar KANU kendo bende en jawach lo Azimio kaluwore kod kaka lokruoge nobedo. To e kinde ni king'iyo kaka duond buche mag siasa bang' riwruok margi ma giloso sirikal kata bedo oko mar sirikal, yudo ka samoro nitie kaka duond buche ma nenre kama ne gimbi monyo duond buche ma tindo. King'iyo sani duond bura mar Amani National Congress ma Omulo Junior wuokie, pok wawinjo ndache ahinya e wach mag telo ahinya kata mana ndikruok mag jokanyo manyien, weche mag manyo jotelo manyien mag kor gwenge mondo mbi mari omedre e kinde ma duond bura machalo kaka mar UDA to timo mano sani. Kidhi Azimio bende duond bura mar KANU ma en achiel kuom duond buche ma bende osebedo kuom higni buora e pacho ka kata e pinyni nyaka ne chake kinde mane piny Kenya kawo telo nyaka e loch mar jowagunda nyaka gie sani kiwinje bwo Azimio ka chal ka gima ODM chal ka gima muonye. Penjo maduong' en ni diponi duond buche matindo nimo e riwruoge mag siasa ma gidonje mar loso sirikal kata bang' bedo ni ok gidonje sirikal bang' yiero. Ma e twak maroma kawuono machiegni ahinya Omulo Junior e twak mar ratil odiochieng' mar 7 e dwe mar 4. Erokamano George Bati. Naneno ka in korwa kocha. Imenyo jo iluongo na 1000 Street. Yes. To nyiso ni yudhe wago nyaka konygi mondo migi tich, mondo giwe timo gik matimorego. O gin gik mabeyo seche ma chalo someone 21st century no. Koro gimo expose gima ber. Koro nyiso Okang'o kaka be ng'ama be hotel na kocha embo chwal wach no nikech wach oda chwalo mondo yudhe wangi kaka inyalo konyo. Erokamano ahinya. Apani en singo maber ahinya nikech kwamenyo kamano ok wameny ni mondo wayang ni nitiere gima rach ahinya to nitiere rem moro mwinjo bed ni loso. Yes. Mana pani momiyo watimo magi mondo jopiny oyud resruok. Okang'o machiegni. Erokamano George Bati kendo wamora ahinya imenyo mimenyo go kuonde go dwani menya pap te menya kamoro amora to mulo be onego par ne jotendgi ni nikech koro vijende orowere onge tich. Koro gidonje weche moko maono, weche maricho gimiro were tich, were tich gik mano. Aneno ka utimo tich maber ahinya kendo amor kawuono mar e weche mag siasa kaluwore gi duond buche matindo gi madongo. Tang'o ma diwatim mondo mi duond buche duol man malo to bende nitiere gima dhi mbele manyalo miyo sama koro duond buche ikore ne yiero ni manyalo timore mondo mi duond buche bed gi teko. Alright. Omulo diponi ANC omadho kado kata ogado kado masupo wiye e riwruok mar Kenya Kwanza. Okanya wacho no madho kado nikech gima timore ni ANC pod en intact kaka chama. Kendo en gi members, en gi jomoyier ma jod bura. Wan gi ji abiriyo moyiero kaka MPs, wan gi women rep, wan gi MCAs. To ngene jatendwa sani en number 3 e government. To koro gima ncha timore ni ANC kaka party yudo kony kata pesa exchequer, yani mano nyiso ni treasury mar government. To ncha wafwenyo ni nyaka ncha wayier secretary general men jatend mar Kupet miluongo ni Omboko Milemba ma embo yiere gi chama mar ANC kaka jagoro maduong' mar ANC. Koro ncha waneno ko nindo oling thi ma party onge gimi activities mitimo onge gima timore. Koro ncha wafwenyo ni nitie kaka nindo gi aduiwa kata iluongo ni sister parties kaka UDA. Ncha gitemo kuodho wach kaka ginyalo bano ANC gitere UDA. Mane mi ncha go dhok manyiso amiyo Omboko Milemba ndala 14 ma koko chiewe class taka okomno ncha yud talikao gine ni dwara mateke momiyo nchi wuoyo. An serious nikech ing'e political party en kaka gari ochalo kaka vehicle mar yudo telo. Tipani sani ka party oling to jatendi en number 3 en ere kaka odhi yudo ji kata power mar negotiate mbele kucho.
koro ncha wafwenyo ncha waneno ka ji complain to mane mencho miya teko mar miye warning to warning mancha miye no naneno kosechako tich kaka mega osetimo tich lakini kiuduogo ing'eyo political parties as a whole ka gite ing'ene Kenya kae democracy wani malo e weche mag siasa kaluwore gi kaka ndalo mane wasewuok one party state mar Moi timo repeal mar section 2A cha multiparty ubiro koro ing'ene multiparty ni ji no dhi okawe marach ma multiparty ni ji koro ji register parties kaluwore gi iwacho ni interest margi koro parties ok bed registered ni en kao power kata konyo jo Kenya parties number 1 ji dwa ni gi negotiate go ging'eyo kaka gidwa yudo telo number 2 parties ji ng'eyo ni to community margi jodala gi dwa yudo ang'o e government koro yudo ka most parties kech Kenya ka parties mobedo registered gin 87 mano parties ma waluongo ni ethnic groups yudo ni kidhi western kiwacho ni ma party Mudavadi ing'e kaka party mar jo western kiwacho ni party ni en mar maendeleo chap ing'e kaka jo mar jo Wakamba king'eyo party mar Jubilee en mar jo central king'eyo ken UDA en mar koro ing'e jo categorize parties gi kasi yudo ni party leaders nitie jo mosebede siasa ka mok dwa wuok ng'eni party ka in ng'amo wuok kaka wuojno Omulo ni koro wuok ni bedo party leader onge ng'ama nyaka kawi serious nikech nitie faces ma ji oseng'eyo jong'e ni Musalia jong'e ni Jakom jong'e ni Ruto koro ng'eni nitie jomoko osebede party ni gise negotiate mamiyo koro parties ma interest mag party ok bed maber lakini deber kwa bedo gi debate ma ong'eyo ere kaka wanyalo bedo gi party ariyo machalo kaka South Africa kata kaka US miwacho ni koro wan gi horizontal representation mwacho ni party ma form government gi party mo opposition lakini kwa nyalo vunjo parties gi te to form parties ariyo kende to wayudo ni seche ma ji bro yudo loch ji bro negotiate e weche mag issues gima konyo jopiny oke weche mag jo ang'ado dhogi matin kapok amiyo Okang'o itemo wacho ni yie mondo wuo ANC sani mondo riwre gi UDA kopo ni mane ema nyalo miyo gi mbi mondo gibed duond buchani ka idea nikech idea mane Ruto nigo Ruto nowacho maber niya odwaro a party achiel wawuok e system ma wayiero president kaluwore gi community ing'eni election ma Kenya ka tinde niya ka ji otimo election ji chalo joma timo census ikech ibiro yudo ni kabila ni duong' gin magigolo ga president king'iyo kaka presidency moseyudo chakre ndalo Kenyatta iduoge ndalo Moi iduoge ndalo Kibaki iduoge ndalo Uhuru Kenyatta sani wadoke Kalenjin nyiso ni tie communities mok nya yudo power koro ing'ene kwa dhie weche mag community ni party ni jiforme mar lu yudo loch to jo community mora mayude onemiyo ka idea nyalo biro mo form party achiel ma party ni ng'ame bedo president en ng'ami vote ne mokwongo piny kae ng'ata kata Okang'o kowuok oko to beda presidential candidate to bedo party leader ma yiere koseyiere motieko tam ne to wuok ja party leader moro chak wuok koro wabeda gi party ariyo achiel form government achiel bedo opposition ng'amoko yude rito 5 years lakini wasel gimiluongo ni ideology ok wasel ng'ato ni ma community wa ni ma king'iyo kaka gigo setimore onge party mosedhi moyudo telo kaka party kopogore gi UDA to UDA ni oyude nikech njokel gimiluongo ni coalition of parties onge party mosedhi kaka ng'ata achiel kata mana ODM pok odhi mochung' kaka ODM moyudo ji kelo ga coalition nikech coalition gibiro nikech kabila mang'eny mantie Kenya kae alright Okang'o dipo ni KANU modho kado ei Azimio erokamano kawuono winjo ko Omulo wuoyo maber kabisa mae twak mana geno ga Omulo kawuono gi ler kendo winjo ko chiew na winjo chalni Omboko milame no keto del kabisa Omboko radwa ni riemba kabisa nikech kotugo pati ok odware tugo pati moro kineno ka tugo nitie to vijende nyaka wuog oko mondo tim pati malo mane gima watime KANU koro wan kaka jo KANU ing'e ni nitiere weche mang'eny ma nyalo miyo party ok chiew mokwongo en weche mag omenda chik kano chenji mar political parties nomiyo nafas e duond bura mora man gi jomo yier KANU sani nigi jomo yier od bura ji 5 to MCS 42 tiene ni gin gi ratiro mar yudo pesa cha to pesa cha kigole e pesa ma sirikal ochoko te en 3% miyo parties tipoge mopogore iga mar omenda manokalo ni masani ni ANC noyudo million 10.9 KANU noyudo million 9.9
ODM noyudo milion 187, UDA oyudo milion 200 gi mbele mopogore opogore. To king'iyo party mayudo pesa mang'eny ka ema nigi mijing'o e ground, gin ma gitimo, gin manigi mbi, nikech gin gi pesa mar timo political party activities kaka dwarore. To parties matindo tindo, duond buche matindo tindo maonge pesa gi ok de nyal. Koro mane momiyo ayiego Omulo ko Omulo wacho ni be nitiere gima wanyalo timo mondo waduok parties mang'eny gi piny. To ka en multi-party democracy, to kara bende wabed gi coalition parties o coalition parties ariyo. Sani wan gi coalition parties ariyo. Wan gi Kenya Kwanza, wan gi Azimio mantiere en ja Kenya Kwanza. Kadipo ni ok wanyal ketho, nikech ketho multi-party democracy to ok bi ber. Ng'ato ng'ato nyaka bed mana gi mfuko ne cha, gi party ne cha, nikech en gi paro mopogore gi mar nyawadgi. Koro wadhi e mfumo mar bedo gi political coalition political parties. Duond od buche biro riwore to giloso party achiel. To gichungo president achiel, to gi deputy achiel, to gidhi gilaro kom gi joma moko ka. Mano dibed gima ber ahinya ka ok wanyal nego party mamoko. Namba 2, nitiere duond buche matindo tindo mang'eny mayudo pesa. Moko yudo siling 200,000, 100,000, milion 3 do ing'e mano, milion 2. Gin party ma gionge ng'ama oyier kata ji onge, to pesa cha to giyudo kata gin party man gi ng'at achiel oyier MC achiel emomiyo giyudo mano, oyier MC 2 omiyo giyudo mano, nikech maonge ng'ama oyier ng'ato ok yudi. To party gi king'iyo omuony gi, ka nitiere party manie Kenya Kwanza coalition for example matindo tindo, abro mi kwa mfano nitie party miluongo ni PA, nitie party miluongo ni chama cha kazi mar Moses Kuria, nitie moko miluongo kenang'o matindo tindo. To koro Kenya Kwanza ka odhi omuonyo gi e Azimio koni bentiere moko matindo tindo mabe Azimio odhi omuonyo. To wan gi party madongo madito kaka ODM mosewuok oko kendo timo gik mabeyo malich. Koro waneno ni mondo mi wachorre mbele kaka Kenya, party matindo tindo gi nyaka koro chiew, to ka ok ginyal chiew to giriwre gi party madongo mondo walos gima duong' manyalo choro jo Kenya mbele. Nikech ing'eyo ka wacho ni koro onge sama inyalo chung president e party mi yom kaka party. Omulo lero gino malera ahinya. Pok none ji nyaka dhi e coalition. Tiende ni biro chuno wani party matindo tindo gi nyaka wariwre gi party madongo mondo mi walos yo mwanyalo bedogo e sirikal. Jo luo be nongo ngero ni aora matindo ema dhi aora maduong'. Iwinjo? Aora matindo ema dhi aora maduong'. Koro aora matindo tindo gi bera nyaka aora matindo bedi nikech gin magi fomo maduong' cha. To sama ok ginyal loso ka otelo to gin gi tich mar riwruok e gwen kacha, donje uru aora maduong' mondo aora maduong' ni omiu mijing'o mondo udhi mbele kuloso gima duong' ma jopiny dwaro. Gima duong' ma jopiny dwaro en power, Omulo nyisowa pile pile. Wan wadwa kawo power, KANU dwa kawo power, ODM dwa kawo power, to kwa dwa kawo, Jubilee dwa kawo power. To ka diponi ok inyal kawo power kendi, to nyaka iriwri gi jowadu. To ere kaka idhi riwri gi jowadu? Sani chik omiyo yore ariyo mar riwruok. Nitie gimiluongo ni coalition party kaka Omulo gini Kenya Kwanza, gibiro duond buche mopogore opogore to gin gi duol e odgi no. Then nitiere gimiluongo ni coalition political party. Tiende ni party mar parties. Jo kizungu dendo ni big tent. Une ot maduong' to udi matindo tindo ni iye kate. To iye ka bentiere jomoko mabe nigi ndhadho moingo. Kaka ODM duong' ne jo oganda mag Azimio to begi e paro to aroma kaka watiyo. Emomiyo ka wan watiyo maber gi Raila Amolo Odinga ma jatendwa gi Kalonzo. Koro an bati kipenja. To aneno ni ka wadhi mbele mana kaka Omulo wacho cha, nyaka koro mondo mi siasa bobed mamit. Ngeni siasa mamit en ma joma piem e president kata betin. Nitie jomoko makoga ji, nge jo kopo ka. Eno chung, ana chung na chung. Ambe unena e ballot. To dhi do kura dik. Okwado jo kop ji. Wadwaro jo mochung man gi philosophy, man gi ideology ko Omulo wacho. Koro ka dipono wabed gi ji ariyo manyalo chung. Ndalo ka chung. Ng'ama yudo cha donje sirikal. Ng'ama yudo cha donjo opposition to kero sirikal tesre. Mane gima dwago mneno. Interest mane manitie duond buche mamiyo samoro no Omulo wacho ni weg jomoloso parties gi. Parties gi
oriw gi go en pata gi dot maonge kaka inyalo pogo gi gin en mare to en party no ma samoro maendi ok ginyal yie mondo riwruok chande obed mayot. Ang'o matimore momiyo magi nyalo betie e riwruoge mag siasa? Iwinjo Bati? Yes. Sama ng'ato wuok oko ni dhi loso party, ok olos party ni mano party ne, to en ae marach nitie jomoko madhi loso party mano luongo ni briefcase, kiosk ne moro mousogo, owuotho ofis gi onge go, oringa ginaka kochopo ndalo yiero to koro ouso certificate, biami certificate. Mago ok party. Wadwaro party. Chik wacho ni party ka party nyaka bed gi office county at least 24. Party ka party nyaka bed gi grassroots members, kabiro nyaka malo, nyaka bed gi national election member, national body mar jotelo moyier, chairman, party leader ng'amo. Party ka party nyaka bed gi. Tiyudo ka party matino tino, inisena kuma gitim election onge gitim. To gisiko ma pere kidhi e political party liaison committee kaji gine ma dhogi ng'eny moingo jong'ata to ka wacho ni gima rach mano democracy. Gima wadwaro ng'amo fomo party ne cha to en ong'iyo ni party ne ni odwa osologo kata odwa usogo. Mano gima ber nikech chik be ok oyiene timo mano. Wadwa ni mondo wane party ma live beyond ng'ato. Kawuono Raila Amolo Odinga en party leader mar ODM. Oseta party maber nyaka kuma koro gintie kendo gisetiyo maber ahinya. Ka dipo ni Raila Amolo Odinga koro dhi AUC kucho, ng'ato biro wuok kendo mata party. Tiende ni party no ok mar Raila onyalo we ne jomoko ma bende mosetiego mabiro choro wechege kaka dhi mbele. Yes. Kwa dhi kamano kakanu ka dipo ni Gideon Moyo wacho ni en koro siasa ok odwar, onyalo we ne party no bende jomoko manyalo chore kaka chore no. Omulo sani biro bedo Secretary General mar ANC. Ngenade. Dunga ng'eyo. To Omulo biro bedo Secretary General to gibiro kawo party gibiro tero UDA. Mana ng'eyo. In wuone Azimio Omulo biro wacho mare kende. Omulo idwa bedo Secretary General mar KANU kapok idhi e mano. Mar ANC. ANC osebedo kuom thuolo mang'eny. UDA obiro yudo ANC. Ang'o omiyo dang' wach ni koro ANC en party matin koro waywagore ni ok osebedo koyudo pesa ni koro kado wiye ka entiere Kenya Kwanza. Ang'o matimore? ANC ok ywagi nikech ing'eyo ni ANC owuok e UDF. Ing'eyo ni Musalia ne nigi party miluongo ni UDF. Inya paro ndalo mane Musalia ochung president mobedo gi Kioni ma osiepe Okang'o. Ma Kioni ok ogone kura kata achiel. Ma koro wuok e UDF no oduogo ofom giluongo ni ANC. But gima duong' kae nikech ing'ena mor gi topic ni nikech topic ni is very important. Monego wabed gi national conversation about kaka wanyalo keto democracy mar wabedo maber kaka ma pinje maoko. King'iyo South Africa nitie ANC party. Mano chak gi Nelson Mandela. Obiro iyudo kata Jacob Zuma kano wuok to wene Cyril Ramaphosa. Iyudo ka party no ji ok ng'e ni kabila ni en kabila mane manyalo ji wuoye wach magiluongo ni ideology. To mondo mi wa empower kimiche liluongo ni separation of powers kaka wacho wach parliament, wach judiciary gi legislature, wach mag parliament. Iyudo ka parliament pod bedo control gi party kata gi ng'at manie telo. Lakini ng'eni ka un gi parties ariyo ma ji ng'iyo pachgi ema ji vote nikech pach ng'ato gima ng'ato dwa kele mesa. Ibiro yudo kata ka parliament bed independent ma parliament ema koro timo keto government tesre. Yes. Ting'eni system marwa ni party ka party ji ng'iyo ni to kabila ni wan ere kaka wanya form government. Koro ji ok dhi kacha ka gin genuine. Ji dhi ni in gi pesa idhi nyiewo ji. Idhi influence ji. To kotami tidhi e mesa tidhi wacho ni ata kelo party nikech king'iyo for example Kenya Kwanza winjo ko wacho pa en party mo matin to ninche ni yo coast Kilifi kocha to nikech koro wuok e Azimio obire UDA Kenya Kwanza to negotiate to wacho ni an mondo koro ajoinu adwaro speaker. Onge gima duong' en gima dwaro ni odhi dwaro telo. Kidhi ng'iyo maendeleo chap adwaro minister. Koro party gi ji loko go ohala. Ok en party moro wacho ni ok en institution. But wado ni parties obed institution. Nikech yudo kata kawane party inja tele party. Yes. Tionge duol. Nikech kigolo duol to party leader diriembi. Nikech mano party ne. En mo invest. En mano register. En manyinge ni kucho. In koro in kanye dwa go koko ne ng'awa. Igen mano ok onego bed ni bedo sana. Gimoro mano betimore Omulo nikech en ka ng'adi mana matin. Yes. Gimoro mano timore yudo ka party moko matindo mabe ok yudo pesa from exchequer. Exactly. One party cha ema golo pesa ne machulo fees rent, ema golo pesa ne machulo secretary, ema golo pesa machulo ng'ama beto cha, ema golo pesa machulo ng'ama loso gik moko e compound. Koro ok inyalo wacho gimoro amora. One party e party ma king'ur matin ni
osekiri oko emo mi ayie gi wacho mulo mawacho no dhi mbele mulo koro iyudo ka party gi ineno ka sani nye katibo kal ne laws ibedo amended mar two-third gender idwa ni koro nitie kaka joma mine bonego bede leadership mar party, joma yudhe joma tindo dwaro bede leadership mar party, disability bede political parties. Kogik ndalo nomination makuri miyo ji reward jomose bedo loyal the party. Yes. Tiyudo ka party leader ok ni party te mabro bedo piny ma decide ni koro George Bati mwado miyo ticket. Iyudo ka party leader ema nigi power mawacho ni ng'ane mi kikimi ng'ane mi ng'ane kikimi ng'ane. Koro iyudo ni ka ng'ane obiro gi pesa to bedo nominated, ka ng'ane onge pesa ikire oko. Koro iyudo ni kata ng'at mane nigi power gi paro mar konyo jopinja ok onyal yudo telo nikech oonge relationship mare maber gi party leader makano. Koro gima timore ni ANC party kaka marwa gimane jatendo wacho Musalia Mudavadi wacho ni sani nikech Ruto osebedo gi paro ni from the word go mane miyo ni chokodwa keto gimano kango gino keto miluongo ni coalition of political party no kelo coalition of parties gima miyo ni chokodwa ni mondo kik chande odwa ni kaen party ni en UDA to odwa ni party moko gi support agenda mare. Koro mondo miyo support agenda mabro miyo obedo gi party achiel mabro kelo presidential candidate kata ka Ruto osewuok after 10 years to wadwa ni ng'ama koro biro kucho gimenyore iye ka gigora go iye ka gikela agenda margi ka to delegates party delegates ema yiero presidential candidate ng'ami dhi mi ticket makose miye makoro wasepuodhe mwa yiedhe maber ni en Okang'o ema chungi UDA kata chungi party machalo kama to en ng'ama wang'e ni wiye bith ok wang'e ni jaluo ok wang'e ni en ja central ok wang'e ni en Mkamba wan wang'e kaka ng'at ma ja Kenya moyie mo qualify manyalo chung maber president. Ineno Bati atua mwagoyo pod wago steps matendo kaka demokrasi bro gika makoro wabro giku mulo wacho no ing'eni party ntiere interest weg party gi gimbe ging'iyo ni ere kaka gibiro tiyo gi party gini mondo gidonje sirikal kacha mineno ka sani Omulo gini gine sirikal ka to giwinjo ka pogi make maber pogi make gine iye to pogi make pogi donje bedroom pod gine mane veranda kacha to gidwa donje bedroom koro inoko Omulo gini chap ni mondo Mudavadi donje bedroom koro donje bedroom mobede e kitanda mar bedroom ja bas koro Omulo gini doge ogomo namba 2 nitiere gik moko ariyo manyatimore one multi party democracy tieni wan gi party mang'eny oyienwa formo party mang'eny mar loso telo mondo mi wadhi mbele kaka oganda to inyalo riwori gi ng'ato kapok yiero tim unyalo riworu bang' yiero emomiyo aneno niya maybe onego wang'i chike waka wabede gi party kaka wango lakini ka ji dhi e yiero ji oikre mar donjo e coalition political party or coalition kapok ji odhi yiero kata bang' yiero ji oikre mar donjo e sirikal through coalition or opposition through coalition. Insa next time ringo adwa penjo ni ang'o momiyo gombo ni mondo nikech bang' yiero ni aparo ni ma ji koro chikore mane wacho ni ji chikore ma ng'ato wacho ni koro jogi wuok ono dhi kocha ma bende en gima nyayo demokrasia dier gin afas chiko yiene to mano be gima nyayo demokrasia nyalo tego duono buche makino gino nyalo tego nikech king'iyo ere mondo mi ibed ere gima nyiso mamiyo ibed gi party matin in a one party abro mi ng'ato osiepna miluongo ni ja Ugenya MP Ugenya David Chieng en osiepna en gi party tene member of parliament kende akeni be en gi MCS tene party leader koro ere kaka in ng'ata chiel ibede od bura kacha i represent party ni i vote kendi itima ng'o kendi nyaki manye jo umoko to namba 2 nitiere wach ka koro kano wan gi members a beach ang'o ma mono to waonge sirikal ang'o ma mono riwore gi jomoko e coalition political party kaka wasebedo kwa riwore mondo duondwo bed malo mondo wachor weche oganda kaka weche dhi mano gi mwawacho aya second praria mondo watieki Omulo utimo yiero maru mar kor gwenge karang'o nikech ma e gima koro ji wuoye sani nitie gima adwa loso mokwongo ing'eni ok inyal bedo namba 3 e government prime minister prime cabinet secretary ni to wacho ni wan e balcom wan e sitting room kata ka bedroom e pok wadonje lakini wan e sitting room namba 2 ji oselando yiero to wambe nyo oselando yierowa to yiero kaka mago kaka political parties nyaka bed gi system margi kaka ginyalo timo gigegi koro no waselande ODM no lando 27 UDA no selande
to wabe wan mana kanyo no selande 24 no selande 24 April wabe obwode time ji omenyra amenya lakini gima adamedo mana matin ni gima Okang'o wacho ni ati ni join political parties after election onego watim amendment as much as ninga to ni right mar form political party mar join what ndi kaka onego be ni limit this rights mondo ngi kaka onyalo bedo gi party mana matin okwadwa party magu kabila. Okay. Urutimo welo maru karang'o mag kor gweng' yema kor gweng' secondary. Obro lando bang neck meeting. Obro bedo gi neck meeting. Yes. Bang neck meeting. Okay. Party bro nyiso wa direction kuma adhiye. To gima duong, an gima duong bati. Yes. Madaer mondo mi akon jowa. Watieki. En ni nyaka koro wariure gi duond buche madongo ma kaka ODM mondo mi wachor weche party matindo tindo kuma dhiye. Ok dibedi ng'ata achiel kendi ine party oditin ka to aukabiro itingigo tidhi dirie e nam kucho. Riuri gi joma dongo mondo kaka ukobiro tiyudo kitegno ine gweng' motegno onge ng'ama dhi. Nyakwara Ramogi kaluwore kod twak mabedo godo kawuono wach mawuok ka yanga ma kata in samoro nyalo bet ni neno en ni chal gima duond buche matindo gi gombo mondo ji obede ni oriwore kamoro achiel. Ok ang'e ni giyie ni mondo muonygi mane penjo mapod nitie. Nyinga en George Bati, Omulo Junior kaachiel kod Okang'o gin bende miketo wang'i ratil ma kawuono oriti masani.